Alright, Vince, aneno ka isemiyo weche manyien kanyo. Koro mato adwani ilernwa ka ponono ni nyalo bedo ni ng'eyo. Nyo wan gi mudho karibu piny mangima. Yes. Lernwa matin nono, ang'o manyo timore? Gima nyo kelo mudho e piny mangima. To mudho ok nyo bede piny mangima nikech otieno nyo donjo. To otieno nyo mako piny mangima. Nitie mudho malal stima ma nyo ji oywak ne seche moko. Mar teko sitima. Nyo kuonde dak mopogore opogore adier nyo nigi mudho. Nyaka gi sani pok oyangore malong'o madine kelno. But ma obiro kolore ng'ikruok manyo nitie. Okay. Erokamano mato mapiyo piyo. Koro isebedo kiluwo tuke mag laro simbo mar piny mangima dongi? Kata matin nono. Victor Kokakori, adwani miya jaloyo achiel ma Afrika manyoloyo tuke mag laro simbo mar piny mangima nyoro. Usman Bukari gi Andrew Adede Ayu. Mano imiyo wagi duto te. Adwani mondo koro mato upogwa antie gi nyidendi ariyo. Abo chako kodi Victor. Antie gi nyidendi ariyo ma checklist mari koa malo nyaka piny. Igo agoya tik yote. Gin nyidendi manyo itimonegi iluongo nang'o nonro mondo ine kinyaka achiel. Mondo ibedgo kaka jaudi. Koro mana kaka ranyisi. Koro in gariyo madine iyiero. Tiki goyo yote. Ka wich ler to wiye ler. Ka en disruok to gindisore. Lakini ariyo go gipogore magi gik moko ariyo. Achiel kuomgi jamanyuan jasinyor onyorore marach. Ineno? Mano kende makosa ma intigo. Kaeto machielo to lelo ma akanya ka Kisumo. Nyiswa ni koro idong' e piny ka kendi gi nyidendi ariyo gi chuni ni mondo ikaw achiel. Gik moko nono to ni kare. Ariyo gi emidongo. Miwa kaka inyalo yiero achiel. Lelo inyalo kwe kigolo gero. Manen. Erokamano. Lelo bende kumachielo inyalo puonje kobed maler. Koro yiero achiel Victor. Ang'eyo ni mago to nyalo timre. Bedo jadobe ok rach. Aya, wan kuomi Vince intie gi ariyo go nyiswa ni koro into inyalo lal gi mane kochuno ni kaw achiel. Donge wadong' kod gi ji ariyo e piny. Yes. Wan ji adek. Mun ji adek. Pi to nitie pi ng'at mar ang'wen. Koro akaw ma olil manywandore de adhi luoko to lelo dhi miya wich bar. Mano ocham nyonji yake. Aya, wadhi mapiyo piyo. Vince, ijaweche manyien. Nyiswa ka Sakaja ne owacho gimoro motenore gi wi matatu nyocha ka. Ne owacho ni ang'o monyalo yie ni mondo duogi e sekta mar matatu Nairobi ka. Sekta mar matatu nowacho ni gima odhi medo mondo mi okete tim ahinya. Ne en wache keto gima ng'uko ng'we nyamburko miluongo ni sipidi gavana. Mae nowacho mondo mi okony e duoko chien weche mag thoe mathoro bedo ahinya e kinde gi makoro ji orie nyasi mag Christmas gi higa manyien. Okay. VOJ nitie moro manowacho ma ne ji bit wuoye matin lakini ji wacho ni ma.com governor. Na winjo ka governor nowacho weche ariyo. Wach mar graffiti gi goro moko migoro godo mitoka. Kod wach moko mag ngolo moko mamuojo e mitokni. Gik manowinjo kowacho en kwayo weg matatu ni weuru nyithindo morwako uniform matindo mag sikul. Oid mitoka nono ma ok ojugi pesa. Mano koro iluongo ni governor 047.com governor. Udwa chwado ngoma e nyamburko ma udwa yie. Erokamano uru kuom bedo tago maliet gi tich abich ma kawuono odiechieng' maber. Erokamano, odiechieng' maber. Radio Ramogi, kar chuny nyaduo.